Machiegni Nyakwar Ramogi Ejwang' chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro ma medo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tae e yo makare. Mano gimiyo kawuono ka wantiere kar kae wada menyo weli mamoko. Ka en chieng' tich ang'wen wada mi riekni machalo kamago Nyakwar Ramogi Ejwang' mar mondo mi bed kod ng'eyo momiyo iwuoth koda nyaka giko mar chenro ma kawuono adhi bedo katae. Nyinga Cleophas Oluoch. Nyakwar Ramogi Ejwang' kawuono ka wachako e chenro mar ohala gi mwandu wadanwa meny sigand David Adede. David Adede timo ohala mag uso gigego mag plumbing, mago mag tudo pi e udi, mag tap, inyabedo ni idware kacha e odi, idwaro time kari mar ohala. En gik mopogore opogore mouso kare kae mar ohala mosetimo kuom kinde sani mowacho ni kelo ne yuto kendo miye mor. Ei mor moyudo kar kae, bende ng'e nitie achiedh nade kotenore kod uso mag mwandugo mitiyogo e plumbing kata loso kaka itudo pi, odundu mag pi e udi. David Adede obed kodwa piny e thuolo ni tielo mokwongo ka wawinjo sigane kaka nochako ohala kendo kaka otaye mana e thuolo ni ma wantiere Ramogi TV e chenro mar ohala gi mwandu. Iluongan David Adede, ajagem. E kinde ni to an Kisumu ka atimo ohala. Mokwongo ohala ni ne wachake e street mar Kisumu Boys. Aeka nochopo the year 2014 to wabiro ka. Biro ka mondo watem matin to kana neno ka kit ohala manatime street nok ber ahinya. Koro I changed to plumbing materials. Koro from 2016 nyaka odiechieng' ma kawuono kit ohala matimo en uso gig plumbing. Mage e gik matimo. Koro en nayudo ka okwanyre moloyo gik mane wauso e street kocha. Auso gate valves. Gate valves nitie mopogore opogore, sizes mopogore opogore. Auso taps mar pi. Auso choche. Auso accessories mag jikon kaka sink ga gik mamoko. Aeto nitie PPR fittings. Auso GI fittings kod pressure fittings. Mor ma ayude en onyalo chulo na ot, apuonjo nyithindo, gika ma bende atimo anyalo timo, church ba anyalo support ka adhi lemo tayudo sadaka moro manyalo golo ni Nyasaye. Koro wadhi adhiya kamano. Mokwongo dwaro capital. Nyaka ibedie gi capital moro maber berie. Ka in ga $500,000 inyalo chake. To nikech ka in gi capital matin to samoro chake ok nyalo bedo mayot ahinya. Nikech ji ng'eny matime. Sani yudo ka ng'ato retire e tich obiro e business ni. Ng'ato bende tich otamo kamoro obiro e business ni. Samoro kobiro to biro gi pesa moro maduong'. Koro ibiro yudo ka en gi variety mar items ma ouso. Koro ka in gi capital mar 500,000 to bende ber inyalo yudo kaka itimo. Lessons mase learn. 1, nyaka yud kaka iwuoyo gi customers. Opuonji wuoyo. Nikech kok iwuoyo gi customers e yo makare to bende gidum. 2, nyaka iher tiji mitiyoni. Kech tiji mitiyoni kok ihere to be yudo ka ng'ama nie bathi ohero mare to yudo kaka onyalo mayi customer. Number 3 en nyaki ibedie seche duto. Nikech kok ibetie seche duto to kamoro customer kobiro dwari
to oyudo kionge the next day kubiro mano osemna. Number 4 mabenda ase learn en nyaka ibed ng'at moro ma creative. Iyudo kaka imako customers. Kech kok iyudo kaka imako customers to ok nyalo bedo ni mayot. Nikech mako customer no e tich. To bende nyaka ipuonjri kungo. Kik iyud pesa ti misuse. Iyud pesa tikete kama chielo. Kikete kama chielo to kiny ichak iyude. Challenge maduong' ahinya en competition. Iyudo ka ji mang'eny koro donje e ohala ni. Chon kane wanie chiro ka ne iyudo ka nitie joma uso gik mopogore opogore. Ng'ato uso gig hardware, ng'ato uso gig plumbing, ng'ato uso lewni, ne nitie hotel, ne nitie gine. To e kinde masani iyudo ka ng'eny ji koro gidokie e weche mag plumbing. Koro ibiro yudo ka nyaka iyud yo ma iketo go nengo ni. Nikech kiketo nengo mamalo ahinya, jirandi yudo ka keto nengo mapiny. Koseketo nengo mapiny, aito mano customer osemna wei ka customer ofwenyo. Yes, koro mago bende gin challenges. Challenge number 2 en wanyalo bedo gi customers moko. To mokwongo oborwaki kendo obro dhi maber. To kosedhi maber, usedhi maber, uloso relationship, ae mbele kanyo samoro nyalo chako kawo gik moko on credit. Samo kawo en credit ni, samoro kodhi mbele kuro. To end up ne kuro okawo pesa, gowi mar pesa maduong'. To kosekawo gowi mar pesa maduong', ae to koro kichaki nene. Kiny koro kendo loko mna customer onyiewo kama chielo. Koro mano bende challenge ma waneno. Anyalo wacho ni gigi te onge gima yot. Onge gima yot e piny ka. Kata mna chiemo bende tek. Koro gima ber ka ng'ato timo en timo kinda. Ok nyalo bet ni ka itemo kawuono bilwar to pod iwacho ni koro fail. Itimo mna kinda. Kech kitimo kinda kinyalo bedo gi end result. Yes, koro kinda nyaka ibedie ng'at moro ma jakinda mohero tijeno. To kichako ohala bende ni ng'ato chako. Kichako ohala ni ng'ato chako to pod ok go kwan maber, to ema koro kelo chandruok ma koro end up ne ok idhi kode nyime. Gima ng'eyo ni mwatimo kae sani en riwruok. Ibiro yudo ka wanie chiro ka to nitie sub groups matindo tindo ma wanyalo wacho ni koro wabiro kaka johala. To kwabiro kaka johala to watimo collections matin tin ma kamoro nikech kano pesa samoro tek. Koro inyalo uso to each day miuso inyalo timo savings within that sub group ma ka dwe orumo to koro be iyudo kaka inyalo chulo ot, inyalo timo giri moro. To bende that group wadwaro wan gi paro ma mbele kanyo. Chieng' moro bende kodhi maber wabedie gi aguchwa moro ma wanyalo wacho ni mae agulu mar that sub group kata kene nyamlori self help group. To koro agulu no en gima nyalo konyo ng'ato ma chieng' moro no konyo kata nyikwawa ma kata ka wawuok kane ni koro ajonya dok dala to mbele kuro anyalo siemo ne nyakwara moro na koro in donj ka irit kara. Yes, koro mano gi paro ma wan. Ohala kelo mwandu. Yes, ohala kelo mwandu. Nikech ohala en gimoro ma kimake motegno
tinyalo yudo ka in kod investments minyalo bedogo en ni nyalo bedo go odi moro, nyalo bedo go lopi moro, nyalo bedo go dheri moro kwayo, nyalo bedo go gwendi moro makata ka wendo limi kaka koro in Cleophas kama anyalo chinjo ni gweno ora nyalo mako ni gwen idhi cham. Koro mano bende nitie. Koro an auso gig plumbing Nyamlori ka. Koro kidwa biro to ibire duka mondik Devries General Hardware. Devries General Hardware kidonjo ge gate mar street mar Kisumu Boys tidonji bro yudo kama iuse pipes mang'eny. Ai tiwuotho kisedonje street no tidonjo nyaka e diere kanyo tipenjo duka mondik Devries General Hardware. Kata kipenjo David Adede to ibro nyisi. Namba na en 07211 78228. Koro mana kama. Karibuni wageni. Yes. Nakwara monge jwangi ni gero mara ni somo gimoro kotenre kod ohala mano ma itimo kod David Adede. E thuolo ni wakwayo mondo mi ibed chien kendo ibed gi thuolo mar neno kirango ohala minyalo chako. Iwacho ni chaka kato tin. Mane gimi wantiere kar kae ohala ni mitayo kod David Adede en ranyisi ni adieri ohala nyalo timo kata kodoko ni achiedh nade nitiere iye kanyo. Kawuono wayudo thuolo mar twak kode. Odiochieng' machielo ne wakelni weli mamoko to kata sani kapok akawo yweyo masani Nyakwara monge jwang'. Kawuono en tarik 12. Tarik 12 kawuono ndaladi 2. Wachopo odiochieng'no mag jogo moherore kata Valentine's Day. Kawuono wayudo thuolo mar ng'eyo mathoth. Koro ane comment kanyo ni en ng'awa midhatero Valentine's. Ohala gi mwandu ka wanyalo biro atima ne ohala ma ng'atno bende timo. Wamenyane ni to ohande motimo ni chieng' Valentine's. Gin gik mage mantiere kar kae mana achiel kachiel kapod wantiere kar ka. Mano ikonowa piny kanya comment section marwa mar Facebook kata mano mar YouTube keonwa bende ote machuok e 3-6-0-0. Wakaw yweyo masani duogi mathoth koting'o ja ohala mar juma. Mayo Kendra Jeep manyoro Sanju notang'ona pichane. Nyako ma wiye tek ni ok winj ga ng'ata ng'ata. Nyalo bedo ni en osiep pari. Kata kamano an aneno kokomora kata matin. Seche moko richo jayudrega. To mano konyiso ni nyiere mbele ji. In diparo wachno mokwongo. To nikech koro ayudo thuolono, in ok idwa ni mondo anyieri. Ma en Injili ngima. Injili makelo ngima. Bironu sabato ka sabato, are sa 1 okinyi nyaka sa 3 okinyi. Wadhi kelonu chenro mamit ahinya. Jok mane ok osomo lesson, wadhi bet gi lesson mar juma. To Nyasaye dwaro ni seche duto kata piny obedo matek machal nade, to challenges ma waromo godo kik golwa kuom Kristo. Wadhi bet gi children's sermon ma wadendo ni Lulu mag Yesu. To noting'o ligangla mondo hikre ne kedo. Be iikori ne winjo wach Nyasaye? Ne thuon wach mwadwa wuoye en ni mwandu kik teri mabor gi Nyasaye. Wakelo jower mopogore opogore makelonwa Injili makelo ngima. Okidwa koso Injili ngima kitayou kod an Lorina Chieng. Happy Sabbath.
Arwaki ni machiegni kendo nyakora muge jwange chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu. En mor mara ni podi kete kar kae chenro ne wachaki nyaka sani makoro wakelo ni ka ja ohala mar juma. Pare nyalo miyo paro mopogore opogore kotene kod ohala mitimo itime kanye gi jok mage, obed watni, obed nyaminu moro mantie kumachielo, obed osiepi moro matimo ohala. Bende konwa kit ohala motimo ka en mano manyalo chopo mesa mar ohala gi mwandu, to wabiro kama entiere, watimo ne recording mare, to bang'e wapuonjo oganda kaluwore kod sigande mar timo ohala. Manyalo ornwa SMS line wa moyaw men 23600 kaachiel koda ka mbui maro mar Facebook bende idwa gi nying mar Ramogi TV achiel kaachiel mana ka wantiere kar kae. Nyakora muge jwang' wantiere kar kae kwadhi nyime kae mar men ja ohala mar juma en sigand Mary Annette Odhiambo. Ouso gige sitima e kaunti ma Kisumu. Kawuono ayudo thuolo mar bet kode piny, okonowa sigana. Sigand Mary biro yo mopogore ni mar kar kae oyudo wuon pare katimo ohala ni, to donjo iye to time bende. Bende nyalo timo ohala kod wuon pari ka in ng'a miyo, to ka in ng'a dichuo bende nyalo timo ohala kod jaodi kama intiere. Mane sigana mar ohala mabiro rango kawuono ni to itaye yo machal nade. Kamoro amora ma intiere bed piny wawinyane sigand Mary Annette Odhiambo ni mar en kawuono e ja ohala wa mar juma. An nyinga iluongo ni Mary Annette Odhiambo. Ohala ni wuon parwa nochake 207 manochake. An najoine 2017. To wasebedo kwa go ohala maber. Wasebedo ka wayudo client diere no. To kochopo koro kochakore 2023 ohala osebedo ka ok ber. Ohala rach nikech diere no ninyalo yudo ka onge space ma customer ni kamora mora, obed mar plumbing, obed mar electricals. Koro osebedo kodwa maber lakini gisani to rach. Gigi iyudo kwa waro gi Nairobi, iyudo ka samoro bechgi odok piny, seche moko bechgi oidho malo, to client mondo oyie ni bech oidho malo ok en tich mayot. Kaka gisani last year dwe mar 12 bei mar kopa noidho mbele, to ki iketo ne customer bei moro mamalo mane ong'eyo e dwe mar 8 kocha, ok oyie kodi mondo ogineni ong'iep mayot. Koro mane challenge wayudo maduong'. Wauso pipes ma iluongo ni conduits, size ka size nitiere 20 mm, nitiere 25, nitiere 32, nitiere nyaka 38 gi 50. To wan gi bulbs, wan gi sockets, accessories mano ting'o gigo te. Chandalia chon nwauso, to kane luwore kaka biashara nodok piny, sani koro kwakel chandalia mang'eny. Meter box bende nitiere kanyo, nitiere moro meter box ma ordinary mar mabati no, to gi moro moket podani. Chon mano mar ordinary no en onge kaka ni nyalo goye kifuu, lakini gisani to mano biro nigo kifuu. Gisani kaluwore gi internet okelo gik mang'eny, walando gi e internet, mokadho ma bende ne gombo ng'ipi nyalo gone karibu bende odonjo, but gisani ma uchumi mar biashara dok piny ni, to bro chuni mani nyaka ilande internet, or kiselande internet to dong koro inyalo yudo customer through kanyo. Ohala osetimo gino osetimo mang'eny nikech ohala ni emoseketo wapuonjo nyithindo maber, ohala ni emomiyo wadak Kisumu ka, ohala ni emosemiyo wabedo gi plot Nyamasaria. Miye dakone ni ohala nigi changamoto. Samoro ng'ato nyalo chako ohala to oneno ka gineni, oneno ni en onyalo paro no donjo ohala to chako mana uso gi kanyo. Mano onge ohala. Ohala nyaka irit. Magisani to nyaka irita kabisa. Inyalo kawo kata mana 6 months pok ineno, ma jomoko bende gididimia magiwere go ohala no. Koro anda kon gin mane giketo mana chunygi to girita nikech ineno ohala mar sani mar electrical ni
oyawe kamoro amora. Ena nyaka pinye e delni kucho. Koro inyalo rito ni in yepo tidwaro siling pesa mang'eny gi sani onge, en mana twechni. Ohala ka biro luwore gi kaka i-handle custom. Custom ohero kaka i-handle maber. Mako biro to ka gimoro okikone ni gimoro onge, customer ibiro nyiso ni gimoro amora nitiere to obiro bedo piny tisawe maber. Ohala ni pok omiya pek moro amora. Yote mosekelo na ngima. Yote mosemeda kendo semeda mijingo mar wuoyo gi client maber gi gima opogore opogore. Ng'eni kila mtu ng'ato ka ng'ato nigi characters mopogore opogore. Osemiya experience no manyalo handle go character mag ji mang'eny. Wach mara mogik, dagom mana ni ng'ama dwa chako ohala ni obed mana gi chir kendo obed ng'ama rito eka dikonyri ohala ni maber. Ko ibedo ng'ama ni haraka ok nyalre. Alafu namba na mar simu en 0713 222 345. Direction en ka ng'ato ya kata mana ginene, ya kata mana Awasi. Okaw Nairobi Road to biro ochopo roundabout ma Kisumu Boys, to turn on your left tidonjo Nyamlori Market. Yakwara moge jwang' wasepuonjore weli mopogore opogore kaka wanyalo chako kendo tayo yo makare. Turikora kendo juma manyien wadhi menyo weli mamoko wamiriekni kaka nyalo chako kendo tayo gi e yo makare. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu, donjie viewsasa.com.